Romo kelo kanyakla jotend jopuonj mag skunde primary masani deno ni comprehensive schools ochakore ayanga e kaunti ma Mombasa kama chiegni jopuonj gana 15 oyuore. Kaka jafwambo mar Mombasa Joja Okolero no moko kuom gigo magedwani otwagie matut en wach piny owacho deko chwalo omenda e skunde kaachiel kod nok mag jopuonj e kind weche mamoko. En romo mokelo kanyakla jotend sikunde midendo ni comprehensive schools mahaw chiegni gana 15 e kaunti ma Mombasa. E romo ni, moko kuom jopuonj mane waloso godo ne okoni midhieche pod medo kwako sekta mar somo, to chutho korka wach chwalo omenda magikoni donjo modeko, kaachiel kod nok mag jopuonj. Mokwongo en wach mar capitation. Capitation biro zigzag, okoriere, chon nen 50, 30, 20. 50 in term 1, 30 in term 2, then 20 in term 3. Tinde wakiani mane modonjo. Chalo mana ni 20 flat rate. Wacho jopuonj manok mok nyal donje migepe duto te mipuonjo e skunde. En shida mon go maduong' kata chandruok momako ahinya. Mar ariyo, classrooms ma nyithindo some bende pok oromo, laboratories waonge go, home science rooms podonge. Koro chuno ne nyaka sirkal bro address wa mondo wang'eni to gigi biro nade kalore kaka wasomo. Nikech chalo gima nitiere ng'ikruok e yore mag omenda e piny Kenya, mano miyo somo ni ng'ikore nikech kata mana migawo mar omenda machiwo pesa ma itiyogo e sikunde nyaka sama wuoye ni sikunde moko nok oyudo. Manyiso ni kata mana minyalo ndiko jopuonj mondo oyud jopuonj moromo e kiwango mowinjore e kidieny ka kidieny mar somo pod ok oyudore. Wach sikunde manyawawa ma ok opwodhi kod piny owacho bende gidwani onon matut makaber to kawo okang' mowinjore na jogo ma itudo gi wach chugo sikunde ma kamago mar nyodho omenda mag piny owacho e tok chik. Sikunde manyawawa duogo erokamano ni waziri mondo oyie bunge ma kataifa ni kwamba nitie sikunde mag nyawawa. Gima wadwaro ni waziri o make sure ni jok mane ni headmaster mag go school to gi almashuri mag go school odwargi kendo count gi atua. Mar ariyo jok mane nogolo pesa no koa headquarter Jogo House pia odwargi mondo ketgi kanyo. Mane gima wadwaro katika go company atuo count. Nikech pesa go karibu bilion tuseme trilioni 1, mano nyalo nyiewo school, nyalo nyiewo dawati, nyalo ajiri walimu, mano nyalo kero school kendo manyien. Surely, how can a school be registered? There is HOI. There are teachers in that school. There are watchmen. And then you are told that that school is a ghost school. Is it, which planet are we? Iseche gogo, jakom riwruog jopuonj gone kata kamano kwedo paro mar jopuonj junior secondar dwaro tayo chenro mekgi gin giwegi midendo ni autonomy kokoni nyaka sani pok gineno midhiro mora mora. Junior school kuwekwa katika msimamizi wa primary school ni maoni ya Wakenya wote katika Presidential Working Party on Educational Reforms. Yale maoni yalichukuliwa yote na yakawekwa. Na kama kungekuwa na shida tusingeweza hata kufanya hii tathmini ya grade 9 ambayo imefanyika. Mambo yameenda shwari, usimamizi uko sawa. Kisisi kama Keksha hakuna tatizo lolote. Comprehensive school Sunday, my head teacher is one. And that one, onego benika berahenya, these head teachers or principals of these schools, onego me a grade ahead for these heads. Kech teach magitiyo omako kang mancho gine chon. Koro kabera enya the ministry or the TSC onego ng'in to dange kony di joge nango nikech koro en a wider range. Romo no ma ichan yawa yanga gi jatend migawo mar somo kiny tich ariyo biro dhi nyime nyaka chieng' tich abich. Deko mag omenda michwalo e sikunde kaachiel kod tego chenro mar somo mar CBC moko kuom gigo ma jopuonj koni dwano otwagi e romo madhi nyime mochakore kawuono ayanga e kaunti ma Mombasa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.